Ramogi owuok e gwenge ma Nakuru aringi nyaka Mombasa kadhood nam chumbi. Jogo mantie sekta mar Limbe kadhood nam chumbi koro jiwo piny owacho mondo mi oket maino e lombo welo mawuok e pinje Afrika mondo tim limbe Mapachoka. Main kaluwore gi dok chien mar kwan welo matimo limbe Mapachoka kowuok e oko mar Afrika kaluwore gi chike kaachiel kod kum miketo negi kinde ka kinde. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko nigi ler mar wachno. Kwan ata malo maduong' mag welo masani timo limbe kadhood nam chumbi gin mana mago mawuok e Mapachoka, ka thothgi gin mago mayuore romo kata tiegruoge mopogore. Geno mag yudo welo mawuok e pinje mag wasungu medo mana dok chien, gino ma jogo manie sekta mar limbe koro koni nyaka par nyadiriyo. Mahoteli zinafanya between 40 and 50% average. Ukiangalia mahoteli zingine zinafanya 70-80. Ukiangalia South Coast, mahoteli mingi ziko 50-60%. All domestic tourism. En gino makoro loko pach moko kuom jogo manie sekta mar limbe masani dwaro ni piny owacho ket maino e lombo welo Mapachoka kaachiel kod mago mawuok e pinje mag Afrika. So mimi ningeomba kwa sasa tuanze kuconcentrate on Africa. Tuuze Africa. Watu wa KTB wapatiwe hela ya kutosha. Tuuze Africa, which will be less than international tourism. Achiel kuom gigo mabende gidwani piny owacho ketie maino en mbeko moko kuom chike miketo ne welo matimo limbe kaachiel kod duoko chien kwan usuru mikao kuomgi. Sai mgeni ana prefer kwenda Tanzania aende kwingineko sababu anasema Kenya imekuwa expensive. Utakuja na ndege ukifika Dar es Salaam watu wote wanashuka, mnabaki watu 10 kufika Nairobi. Malipo ya stima na changamoto zile zingine ambazo zinatupitia tuwe tunaweza kuwa na uwezo na kaweza kusimama na sisi kama tunaweza pata some incentives. Tuhusisha mambo ya marketing, mambo ya Europe na kwingineko, sababu huko ndio turudi kama vile Mombasa ilikuwa zamani. Zamani wakati kama huu ukienda Mombasa ungeona vile mabasi ya tours zimefurika. Saa hii ni ndoto. Tourism ilikuwa inauzwa beach and safari. Lakini siku hizi kuna nchi zingine zinataka kusupport cultural na tourism. Do you know Kisumu na hiyo county, the area is so beautiful. Twende Isiolo na Masabit, kuna milima Lolokwe kwanza, mimi nilipanda Lolokwe. Beautiful sights. Magi koni biro chiwo thuolo machielo ne moko kuom ndeke maendo ng'ado wuodhi mabiro Mombasa kaluwore gi chike mane oridnegi to chutho e kinde mane tuo corona ochacho e piny mangima. Tutafanya promotion za hoteli vile tutainuka tena. Akifanya mambo ya pota, kumbuke pia Mombasa ama coast yote tunategemea mambo ya utalii. Unaona Neos imeanza kurudi. Neos ni charter. Kuna charter ingine inatakiwa kurudi kutoka end of October. Sitasema jina because sasa wame decide kurudi watarudi. Kwa sababu charter is open. So hiyo itaongeza a bit of international market. Lakini let us get Waafrika wenzetu wakuje nchi yetu. En geno mar jogo manie sekta mar limbe Mapachoka ni piny owacho koro biro wuok oko motegno mar neno ni gibero sekta ni to chutho kaluwore gi kwe masani onya e Mapachoka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi e gwenge ma Isiolo, moko kuom oganda